Ramogi kamoro mantiere tarik 5 dwe mar 12 machiegni e weche manyien mag Migago kama ikonu weche madhi nyime e gwenge mopogore opogore pacho ka bende wang ranga neni to gin weche mage ma bende wamiyo pek e weche manyien mag Migago. Jaga budget mapacho ka Margaret Nyakango omaki ka itude kod tayo riwruog saga moro maonge lesen. Ringre ji 4 kuom 5 mane wito ngimagi e masira mar aora Migori oyudi. A good case of Ngarmara, where the whole village was affected, everyone was displaced, and we have a camp at Ngarmara High School, where we are supporting those who are staying there. Jodake gwenge mapio lamedo kele masira kwa sirikal mondo rucholo negi kony mag mwandu mochuno. Machiegni nyaka Ramogi tudri kodwa namba mar ote machuo karia dek auchiel. Nono yudwa kanyo bende mbui mag Facebook Ramogi TV, yudwa YouTube achiel kachiel Ramogi TV, wantiere Instagram, wantiere kachiel koda X, inyalo yuda Facebook Simfros Okinda. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Nyaka Ramogi weche gi wabiro mi esama gise koreyo makare mar mondo mi wadhi nyime kod weche manyien mag Migago. Ka waseyudo weche mana kage timore to wabiro dhi nyime koda mi weche manyien mag Migago mana kaka gimedo donjonwa e studio marwa mar Ramogi TV. Machiegni e weche gi kisama ang wayude weche manyien wabiro miyo weche gi achiel kachiel ka bende wachako kod report kama duma Mombasa koro weyo thuolo jaga budget mathuruka Margaret Nyakango gi rambun mar $2 kata omenda maching mar 500 bang' chwale doho kitude kod ketho 4 mag yudo omenda e yor miganga. E bura mane ochwal ne jayal buche ma Mombasa Alexi Thuku, Nyakango ne odonjne kod ketho mar mayo Claudia Mweni Mutungi $29,000 e kind higa mar 2019 kod higa mar 2020. Nyakango bende itudo kod tayo riwruog saga moro maonge lesen e higa mar 2016 kata kamano okwedo ketho makamago. Odonjne kod ji mamoko 10 mane ok ochopo e doho e kinde winjo burano. Jorake County mas Isiolo okwayo piny owacho kachiel kod riwruoge maok mag piny owacho mondo konygi kedo kod midhiero mikelo gi achiedh nade mar kodh El Nino. Kanyaka sani familia moyo 1018 osedar gi oula. Kane giloso e kinde mane ipogo chiemo e wuoth adek moriwo Ngare Mara, Burat gi Kina, jodak makamago wacho ni winjo kownegi medruok mag kony kalore ni mwandu kaka nede mag suna, yedhe mag thieth kachiel gi yedhe mag pi osebedo manok. Jalup ruoth sub location Makiwanja William Matet wacho ni riwruoge mag piny owacho osebedo mana ka chiwo kony ne familia ma pio imo ahinya to weyo mamoko. Vile tumeweza kuendelea kuona na mvua jinsi inavyoendelea kunyesha, hofu yetu ni kwamba bado tunaona tutaendelea tu kuumia bado, kwa sababu katika manyumba saa hii maji imekuwa inatoka, hatujui hata inafunjika wapi. Madamu zinafunjika, maji mto inafunjika, inakuja inatufikia ndani ya manyumba. Inabidi kwa hiyo usiku tunatoroka kwenye manyumba, tunaenda kando pale maji hajaweza kufikia. Up to reports of yesterday, households affected is 18,502. And among the 18,000, 4,855 are the displaced people. And we, as a good case of Ngarmara, where the whole village was affected, everyone was displaced, and we have a camp at Ngarmara High School, where we are supporting those who are staying there. Tuliita watu wakakuja wakachimba zile mitaro ziko pale na ziona pale. Watu ndio walifanya hiyo msaada, ndio maji ikakuwa diverted ikaenda upande hii, lakini bado inazidi kuteremka. Hii area haijawahi pata msaada yote tangu mvua inyeshe. Action Aid ndio watu wa kwanza ambao wamefika leo, wameweza kusaidia watu 35 ambayo tumesema hiyo watu 35 wagawanywe wale wengine kitu kidogo. Lakini tungeomba serikali ya national government pamoja na county government wakaweze kuleta tractor ya kufanya hii maji itoke, idirectiwe, ifuate barabara, iingie kwa hiyo kalabati na iende kwa mto, kwa sababu hiyo ndio rahisi.
Jago moro mawuon nyithindo abiriyo ulanyo yuero e aora Mathangata e gwenge mag Uragate mano kar chung'od bura Matharaka ka chenro mar manyo ringre are odiochieng' manyoro nyogore e Lwanda. Jodak Matharaka ngimagi ni kama rach e kinde ma ging'ado aora Mathagata no masani pi thoro pong'o kendo muomo kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe e thoth gwenge mapacho ka. Onge mar olalo e thoth aore mapacho ka kod moko kuom apeyni en achiel kuom gigo mosebedo ka kelo midhiero mar lal mar ngima kod mwandu e kinde ma koth mapek medo chwe e kor gwenge. Nilikuwa nimetoka kusaga unga. Wakati nilifika kwa mto, nikakuta maji yalikuwa yamefurika. Mimi nikavuka mto, kuna wengine walikuwa nyuma, wakakucha. Yeye alikuwa namba 3 ya kucha. Alafu akaingia kwa maji, tukaona mtu amepotea. Alikuwa ametoka ng'ambo ile nyingine, alafu nikapigwa nikaambiwa alikuwa anavuka mto jioni. Alipoingia kwa maji, maji kamteremsha pande ya chini, alafu wenye walikuwa kwa mto wakamtafuta akakosekana. Ndio sasa asubuhi tukarauka kumtafuta, tukamtafuta hadi kwa leo tuyampata. Maji yalikuja kwa kishindo, yakampata katikati, yakamsomba. Tumerauka asubuhi na mapema, tumepita safari ndefu along the river banks. Tumetembea for more than 50 kilometers tukimwangalia along the river banks, na bidii zetu ni kama hazijafua ndafu. Hapo visa vimezidi kuwa vingi. Kila msimu wa mvua kila mtu anasomba, hata kuna wengine wanasomba mara 2. Watu wa siasa wametuambia mara mingi watafanya hiyo daraja, lakini bado hawajafanya. Sasa watu wamepotelea hapo wengi. Wakati huu tunaenda kufungua shule. Watoto wa Ntoroni secondary school wako, watoto wa primary wako, na bado hatujapata kitu ya kuvuka nayo. Luoro mako jodak ma kitutu chache nigi nyalo bedo maonge kar dak kani mar udi ginyalo gore piny kaluwore kod koth mapek mamedo goyo gwengego. Jodago ma Nyaburoba wacho ni giluor bende ni lowo nyalo sienyore gi kwayo piny owacho mondo kaw okang' mar mondo mi oresgi kapok masira machal kamano yudogi. Tulikuwa na mvua, ilikuwa na maporomoko, ilikuwa huko ng'ambo. Juzi ndio mvua ikaanza kunyesha mingi, ndio kapata hii nyumba yangu iliporomoka. Tulifikiri ng'ambo ndio shida, lakini hapa kwetu ndio inaambukisha hapa. Hii maji vile mvua ilianza kunyesha, maji yametambaa kila mahali. Hakuna nyumba ambayo haina maji. Maji yanatoka chini, hata kuenda kwa choo maji yanajaa kila mahali, hata tunashindwa tutaenda wapi sasa hii. Hii mvua mingi vile inakuja namna hivi, tuliambiwa tutafute mahali ya kujikinga naye. Hao tuende kwa milima, hao tuende kwa shule. Tulienda kwa shule hapo, hatukupata hata chakula, hatukupata mahali ya kulala. Tukasimama usiku mzima kama ng'ombe. Ndio tukatoka hapo tukasema waje tukufie hapo kwetu. Tunaomba serikali isaidie sisi, kitu inapatikana wasaidie sisi au kuhamisha wahamishe sisi. Kitu kilioko watu nalala njaa, hakuna bali wanalala, bali wapiga hakuna, nyumba na maji yanajaa kwa manyumba. Some areas where they mine ballast for building. Those are some of the areas that we are sure, and those are the areas of priority that we have given priority, that the places be visited and be able to advise, and even probably during this period we are advising that those kind of mining should be stopped. Sirikal osingo mara koragia chudhe ma osebedo ka buogo ngima jonon buge mag omenda e pacho ka. Jatelo mar chenro mag jopiny Felix Koskei olero ni giseyango kenge madhi neno ni chenro mag nono buge omenda otayo yorno ma ong'ith. Apisi mar chenro mag jopiny oseyango chenro mar nono buge omenda e yo mong'ith madhi konyo bero ng'ukruok ma osebedo ka nenore e chenro mag nono buge mag omenda.
We want them to carry out their work as is provided for by law and by the regulations. Any public official anywhere should put their foot down and ignore any illegal instructions and report the same. And we are ready to protect our officers who are doing the right thing. And so far, we've not had direct reports for people who have been threatened, but we shall take immediate action if we find that there is anybody in government who threatens their juniors because they are doing the right thing. We are not going to condone and we are not going to accept. We want them to carry out their work. Ringre ang'wen kuom abich mane olal tok masira mar yie gwenge ma Osiri koro yudi. Chenro mar manyo ringre ma odong' achiel dhi nyime ka jo Juma ogo tach e gwengego kendo wadwa ni mondo watudre kode achiel kachiel mar mondo miwa chenro madhi nyime e weche mag rango ringre achielno ma bende pod koyudi e aora mar Osiri. Watudre achiel kachiel koda ripota marwa jo Juma ma bende nitiere kaunti ma Migori mar mondo chiwnwa ler e wi chenro madhi nyime mar temo manyo kata yudo ringre achiel ma nyaka sani pok oyudi. Erokamano Simprosa winji makare kama wuoye ni chenro mar manyo ringre ma Osiri dhi nyime. Kata kamano kama wuoye ni wantie dhowathno mar Aneko kama bende ji abich ni owito ngimagi e nam Lolwe. Ka bende kinde mar dakika machuok mokalo ringre ang'wen mag ji moseyude ma gin ji ang'wen mag mine ang'wen nyaka sano oseyudi kendo osegoli kaka otergi mondo koro otergi kuondego ma kano ringre. Ka king'i alwora kama nitie ka oganda koro pod nitiere kod lit. En rumbi mar kuyo ma okwako kae. Ka bende nyaka sani ringre achiel mar ng'ama dichuo bende koro pok oyudi. Ka bende chenro mar dhi nyime kata mar manyo ringre achiel koro pod dhi nyime. Kaka wantie kae wantie kod moko kuom jogo ko bende nyiewo tony e kinde mar masira ma nyoyudo yie mane wuok e dhowadhno mar Kawo ka bi e dhowadhni mar Aneko. Ka bende kane ochiegni goyo e masira machal koda mae ne otimore ka ji abich nowito ngimagi. Ka ji adek mamoko to ne oresi e kin masira machal koda mae. Adwa ni mondo koro imiya thuolo mondo wuo koda moko kuom jogo eko mabende ne oresi e kin masira machal koda mae mondo koro gilernwa ni to ne chalo nade, ang'o mane nyalo kelo midhiero machal koda mae. Adwa ni mondo chori machiegni ka chore machibuta ka adwa ni kichako na gi nyingi mokwongo iluongi ne ng'awa to masira ni noyudu kanye to nobiro nade king'iyo kacha. An iluongo ni Fredi Kururu Tieno. Masira noyudwa ka wan nam wabiro oko. Kaya maduong' notuch moling'owa gi yie e pi. Ma mine abich gi diwa achiel notho. Masira noyudo sama chal nade, tang'o mane nyalo kelo masira manyo kelo gini? Masira noyudwa kar sa 7 mochomo 8 to yamo manyo lokowa. Ema manyo kelo masira no. Ino wuonere kaka de tony to jomoko to nowito ngimagi. An natony nikech natemo mondo mi akony ngima joma owito ngimagi. Nikech ko kanyo ne chiegni joma nayudo ka chiegni nakawo atero oko. To kaduogo mondo aom joma odonge to mayudo ka gisenimo okajukogi. Iwacho ni bedo gi thuolo mar reso jomoko. Nyeu ji maromo nade yieni to ang'o manu ting'o to ji adi mane ariyo. To reso ji 7 to ji 5 odhi. To nwa ting'o mana mine gi joma nodhi go tichgo. Gironde miyuechego mag tich ema nokelo mano. Sama masira notimore ok ang'e ne chenro mar konyo ji ang'o momiyo minegi nowito nitiere kaka ne nitiere yom weche mag reso gi koso ang'o momiyo ok nunyal konyo abich to nukonyo mana adek? Gima nokelo mano nikech seche yiedhi manyalo ringo nam kanyo machiegni onge. Nyowan mana kanyo yiedhi manyo lwingoro no to gachiel ma injin manyo nitiere manyo dhi e dier nam. To nyotemo nyoko yudo thuolo mar winjowa ema nyokelo reso tho mar joma nonime dier namno. Kinde kati kodi kinde mar reso jogo kang'e be yudo kony kowuok oko mar nam manyo biro konyu koso nyu konyru mana kendu to kony no kawo kinde maromo nade? Kony kwaseduogo oko ka eka koro injin gi yiedhi nyowuok mondo mi okonywa manyo jogo to ne ok giyudo kinde mar yudo jogo. Kane chopo piny marugo kinyne eka giwuok kendo gidhi yudo jogo ka moko to kuoyo koro dwano wiki kowuok e dho nam. Moko be odonje e buo dundu. Sama masira machal koda motimre dho wath ok ang'eyo ni moke mokwongo matimo dho wath machal koda mae chenro mar reso ji be oseket makare to midhiero mage mukale? Wakale midhiero mang'eny. Chenro mar reso ji no ka nitie injin mar bich to konyo ji mapiyo to nyisi injin nitiere to yie nitie to injin onge ema nyo kelo deko mondo mi oreso yawo manyo thogo. Erokamano wakawo ng'ama chielo bende nyiewo resi
adani chori gika adwani chakna gi nyingi tikwani masare no yudu kanye to inere kaka nilu thuolo ma Nyasaye orisi michopo ka. Gi nyinge ga gin Washington Otina Nea donje dwath mondo mi wago to gei nam kucho chonde ka koro gidhu pikar kanyo emanye oyore ko jok manye oting ka koro ma oting mano kokete yego go wuon emanye oriko dimo mokwongo koro kwaneno ka gidimo to ambo dhi mar mondo mi wares ngima gi ei kama ne gidimeni ka bende yie mano wan godo ni bocha kodogo dimo koro kwadhi koro mondo mi koro wakon jogi eki no dhi bedo matek ma kata kama wantiere ni ye koro dhi lokra loka ma koro wan koro ne ye lokra loka ma koro imo koro joma ne odong manye nigi ngufu manye nigi muya bet nigi ngufu matenten kaka joma chuo ma ojente gi emanye oriko go abal ka wuok oko ka mine gi to ne okony ma 100 kende to miyo manye okony bembe nyool ka ng'wen to tho gi jaduong' achiel. Katiko kodi iwacho ni jolupo udhi nam ka uonge jacket, life saving jacket. Be un gi jacket sama ni gine timore? Giseche gi noonge kod life jacket. Ang'o mi unge life saving jacket to unge maber ni kudhi nam to masira gi yudo? Kaluwore kod yuto moyudo kanyo en yuto matin. Mok nyal kelo pesa manyal dhi nyiewo kod life jacket nikech wachiemo duto. Ang'o minyalo tim mondo wageng' masira ma uyude nam kaka mag thoge gi? Manto koro serikali ma kodonjo to ko nyalo konyo mondo mi omiwa life jacket go mondo mi ka koro wayudo gik machal kamacha kende to koro sida machal kama ok nyal tako timore kendo. Erokamano kuma joma bende nyiewo rese kin masira machal koda mae ka bende ka gitemo lero ni yamo mapek ema nokelo midhiero mabende koro kelo thoge mag ji 5 ka dwaro margi en ni mondo keto kenge makare mar resruok mabende kama machal kama otimore to koro inyalo kony ji mondo kotho machal koda ma kik timre pod wago tach ka nikech chenro mar manyo ringre achiel koro pod dhi nyime e dhowath mar Aneko ni koro medo miu mathoth ka otende koda masira machal koda mae kowuok gwego mag Aneko e gwengo mag Nyatike. Erokamano ahinya Jojuma kowuok e kaunti ma Migori alwora mar Nyatike kata e gwenga mar Osiri kama bende koro nitiere ji 5 manyowito ngimagi tok nimo ei pi. Erokamano ahinya George, ang'eyo ni ibiro miyowa lipot bang'e kaluwore koda ma kendo ang'eyo ni onego bed ni jotelo inyalo wuoyo gi moko kuom jotelo mar mondo mi giwach ni to en pek mane chiwo jackets ma bende reso ji kaachiel koda injini ma bende koro jogo wacho ni po nono ni injini de nitiere de gitiyo gi yiedhi mar mondo mi gires oganda go. Erokamano ahinya. Nyakoromogi wadhi nyime koda weche manyien kama gucho omenda mar hola mar Hustler Fund osechiwo omenda mohewo bilion 41 ne oganda jo Kenya mohewo milion 22 nyaka ne chake ayanga kaluwore gi lipot mogol gi piny owacho. Ma en medruok kaka owuok e siling milion 39 juma mokalo kama en ranyisi ni thoth oganda jo Kenya medo yudo omenda mar hola no. Ma biro kinde mabad migawo marango weche mag ohelni matindo olando chenro mar chiwo hola ne ohelnigo. Jagoro mogirore migawo mar ohelni matindo Susan Auma okoni kwano oganda makawo hola mar Hustler Fund osebedo mana ka medore. Okwedo weche maliekore ni ji mathoth mokawo hola kokalo aguluno rem duoko omenda go kabedo nyiso piny owacho mag counties mondo chiw lwasi makare ne joma timo ohala matindo e bombe mopogore e pacho ka. Being in CRB, it's not that they they defaulted. You remember that was also around the same period that was smarting from pandemic. The corona pandemic that sank so many MSMEs. So we felt we needed to play a rehabilitative role, try to see how we can give them a second chance to repair their credit and then reintegrate them back to the economy, back to where they can now move to a private financial institution and be financed and continue with their works and contribution to economy. So the SME we're still discussing it and we'll be rolling out soon, hopefully. The idea of partnering with the county is a great one for this regime because we realize that national government cannot implement everything. It can only play the facilitation role so that the implementers themselves, who are the counties, can be and near the people, can be able to scale up. Because the more people we bring to the mainstream of MSME and financial inclusion, the more we create jobs. Komiti mochung'ne weche omenda od bura mamalo dwaro mondo migawo mochung'ne omenda otiek ywaruok e kindgi kod jal mane omiyo rak
mar gero kar duoko e wang'e nonro molal mano data recovery center Migago Naivasha makoro sani kao $600,000 mag jopiny higa ka higa. Komiti no nyiso luoro ni omenda ma idhi tigo e gedo mare nyalo idho nyaka $13 kowuok e $800,000 mane oketi kalore kod medruok mar $3.2 madorore mondo eka ochak tich. Jakom komiti no Kuria Kimani okoni e kindeni ma piny owacho keto chenro mage e yor lony manyasani dwaro nitie mondo ket maino eneno ni kar duoko e wang'e nonro molal ma Naivasha no ochako tich. Apisa mag sirikal mochung' ne chenro no ne obed kod tich matek lero kaka omenda mowinjo timgo chenro no medore. Had it been done as per scope, it would have cost taxpayers money around 800 million shillings. But because of some delays and some maybe not agreements, then you've seen the price shoot up to 5 billion shillings. The need for the data recovery center still remains. The facility still remains such a viable facility. And so we're saying that it is very important that the Ministry of National Treasury and the Ministry of ICT sit together and find a conclusion on this particular project. Further delay, this project is going to cost us. If we delay for 5 years, how much are we going to spend? It's going to spend, a project was supposed to take 1.2 billion. We are going to spend around 13 billion. So, I mean, who is losing here? So it's a question. The other day we had a discussion in the floor of the House, and the Parliament is also keen as to how much public are losing a lot of money with the laxity in the way projects and decisions are being made. If this court case was handled on time, I'm sure National Treasury government had valid reasons to object and allow even arbitration. Arbitration would have reduced the cost of it. Sabirio gideka prare kod achiel nyakora Ramogi ka oyemo kuonge chenro mar Migago aneno ka ote donjo ka Ramogi TV sim Frozen Ramogi maler live kan Rapogi Kanyamkago ka ma otistinga ng'anyo mar Rapogi Kanyamkago ma an Nyambo Kenneth mar Pala Masogo Migago chopono maler ka wan gi skola kod pi moso chopne chief Jono Mamo kod min limar gemo bokero kamana ahinya an Kizito Mbirane no kantiere Tala Kangundo Road wamor gilendo ma Irene oneno chenro okowacho ni ka entiere kanye akabende ngato wacho ni embe oneno Ramogi TV maler an Lin Otieno nyaka Ramogi warengwa dhi duka matin wadogi weche mathoth kidhi mabor. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ngoma Wake and Audiothum. Ngoma Wake actually makes more West. Reggae, Ja, Rastafari. Always listen. To have your thumb in your Kamora Magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Come on, any edition. Benga Kaluka.
Ticha Beach nyakura Magajwang Sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vike Wukich Ticha Rio Ticha Dek Ticha Ngwen Ticha Beach Sapar Vida kapaga beach nyaka Sapaga Rio Warum puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjwa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo molos go kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Anyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija. Machiegni kendo nyakaramogi jo Kenya ariyo joloch mar Shabiki Super Jackpot kendo ichwalo negi chek margi mar omenda ma giloye tugo mar goyo punda mar Shabiki. Wadhi achiel kachiel e nyasi mar miyogi omenda go. Tena nilieka kichwa yangu ikabai tena unazama deep state. Asante sana Nimrod Tabu, kituo chetu cha Citizen TV, Cyprus Okinda, Ramogi TV, Haron Joroge Maina, kituo cha Inoro. Tuko mbashara katika vituo hivi vyote bila shaka kutoka eneo hili la Nderi, Kikuyu constituency ukipenda ni eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, ambapo tuna mshindi wetu wa bonus ya kwanza ya Shabiki Super Jackpot. Amejishindia ama amejizolea shilingi pesa taslimu 1248 na tuko nyumbani kwake, manake kwake anasema ni sikukuu na ameweza kujipatia ile off ukipenda ni likizo. Amesema kwamba leo haingii kazini, lazima ashuhudie cheki hii au hundi ya shilingi 1248 zikikabidhiwa kwake. Tuko kwake nyumbani na mke wake. Furaha iliyo eneo hili haina kifani, lakini nitamkaribisha tu Danson Wangoi tuweze tu kupata ni vipi aliweza kuvutiwa na Shabiki, akaweza kucheza na akashinda. La maajabu ni kwamba aliweza kutumia akili yake mwenyewe kubashiri mechi 12 kati ya mechi 15 kwenye Shabiki Super Jackpot. Alikosea tu mechi 3 tu aweze kuponyoka na shilingi milioni 5. Bwana Danson,
karibu. Ni sisi tunakukaribisha kwenye kituo cha Citizen Inoro na Ramogi, lakini unatukaribisha kwa Konderi. Tueleze tu unahisi vipi? Asante, karibuni kwangu. Nahisi shangwe na nderemo kwa kucheza shabiki.com. Nilikuwa nacheza kaende jackpot hapo mbeleni na Noah, lakini sikukufa roho. Nikaendelea kucheza jackpot, super jackpot. Wewe unaona kwamba super jackpot labda umuhimu wake ndio uweze kushinda, labda ilikupa nguvu gani? Ilinitia tu morali, sikukufa roho, nikasema niendelee tu kuchambua. Wengi wamezoea kuweka ile auto jackpot ambayo inakuchagulia timu ambazo zinashiriki. Wewe ulijiwekea mwenyewe. Nieleze labda ni mechi gani uliona zinakupa ile boost? Mimi kwanza nilichambua tu, nilisema tu acha kwa leo nikae chini tu nipige akili nichambue moja kwa moja. Mechi 12 kati ya 15 ni mechi gani zilikuangusha usiweze kupata milioni 5? Hata saa hizi siwezi nikaweza kuzitambua saa hii. Lakini yenye nilikuwa nimejaribu. Nitaweza kumkaribisha tu anaitwa nani? Shutterboy. Jina lake halisi ni Steve Maunda, ambaye anasimamia ubunifu katika shabiki.com. Aweze kutueleza tu ni vipi haya yalifanyika, akimkabidhi hundi mwenyewe Danson Wangoi. Danson, uko poa? Uko kama mtu ameshinda 248,000. Uko sawa? Kabisa. Amazing. Hii ni yako, pokea. Acha watu waione, si ndio? Ndio. Unasikiaje? Nasikia poa sana. Uko poa? Kabisa. Vile ulipigiwa simu ukaambiwa ni wewe umepata bonus yetu. Simu jana. Unajua wewe ndio mshindi wetu wa kwanza wa bonus ya jackpot yetu mpya. Asante sana. Si ndio? Sasa umefungulia wengine njia, au sio? Kabisa. All right. Na utaambia aje? Naambia washiriki nini jackpot super. Iko na maana sana. All right. Na sikufe roho. Si ndio? Naona pia madam amekaribia. Madam, vile simu ilipigwa ulikuwa karibu? Tukipigia Danson simu tumwambie ameshinda bonus yetu. Sikuwa karibu, alikuwa kazi. Lakini alikuja akanielezea. Nilifurahia sana. Okay. Nimemwona Mungu. Hapo sawa. Na muendelee hivyo hivyo, si ndio? Kwa jackpot yetu sasa ilikuwa 5 million, sasa imeongezeka. Tulisema kama haijashindwa na mtu inaongezeka. Sasa imekuwa 5,81,952. Si ndio? Si utaicheza. Kwanza umesema unachambua. Si ndio? Utasupport timu gani ya ball? Ya ball. Mani. Iko sawa kama Mani na kuangusha, at least shabiki haja kuangusha. Lakini naniangusha tu. Si ndio? Lakini sasa shabiki haja kuangusha, uko sawa? Niko sawa. Si ndio? Kuna plan yote umeplan na Ido? Kabisa. Krisi imekuwa sawa sasa. Kabisa. Nimeona uko na ng'ombe, kuku. Uko na ng'ombe, sasa nitanunua zingine. Ongezee. Kabisa. Hapo sawa. Na uendelee kucheza, si ndio? Nieleze tu Danson, hii leo kuna mechi, huyu jamaa anashabikia timu ya Arsenal. Yes. Leo wanacheza na Luton. Labda unaendelea manake jackpot hiyo inaendelea, super jackpot. Lazima milioni 5, saizi imeongezeka ni zaidi ya milioni 5. Lazima ziende na mtu. Tubashirie mechi yako ya leo. Arsenal Luton. Leo sitaweza kuwekelea. Hautaweza kuwekelea, lakini tubashirie ubashiri wako. Unaona kuna wale wanatazama labda wanaekelea. Wewe ukibashiri umeshinda shilingi 1248. Ubashiri wako, na nimeona uko na umaarufu kweli katika soka, ndio huchezi lakini kubashiri. Tueleze unaona vipi mechi hiyo, Luton na Arsenal? Arsenal. Chelsea, Manchester United? Manchester United. Bila shaka ninakupeleka moja kwa moja katika kaunti ya Nyeri, kijiji cha Morogoro, ambapo mshindi mwingine wa bonus ya super jackpot anaitwa Lefield Mwangi. Tuone vipi mambo yalivyo huko. Ametuandaa vipi mwanahabari wetu Fantas Maina kutoka eneo la Nyeri.
Asante. Tuko katika kijiji cha Morogoro hapa katika kaunti ya Nyeri, na hapa niko na mshindi wa jackpot, na nikitaka uanze na majina na utuambie unaitwa nani? Majina naitwa Lefield Jaramba Mwangi. Mimi ni mkaaji wa hapa Morogoro. Hapa ni kaunti ya Nyeri. Uliweza kubashiri mechi gapi na kuweza kushinda 1248? Niliweza kushinda mpira 12 kutoka kwa 15. Ndio nikaanza kupigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Ilikuwa mara yako ya kwanza kucheza ama umekuwa ukicheza? Nimekuwa nikicheza mara kadhaa, nimecheza, nimekuliwa but juzi sasa ndio nikapata kukula. Na kwa mashabiki wengine ambao hajakuwa kicheza shabiki, ungewaambia nini? Ningewaambia shabiki ni ukweli na kila mtu anaweza shida. Kama mimi ni mshindi siku ya leo, kila mtu anaweza shida, bora tu ni kucheza. Unaingia pale shabiki, unaingia jackpot, unaweza amua kucheza na autopic, unaweza jichagulia mpira yenye imepeanwa hapo na unaweza kuwa mshindi kama mimi. Hizi pesa utazitumia kufanya nini? Kitu cha kwanza niko na mjengo, nitamalizia kujenga. Niko na watoto wako shule. Pia niko na wazazi ninakaa na wao. Itanisaidia kuangalia. Pia asante. Huyo ni Lefield Mwangi, amejishindia 1248 katika shabiki, na unaweza endelea kucheza na ujishindie kama Lefield Mwangi. Asante. Koina karoibo. Bila shaka ni mbwembwe ambazo nazipata moja kwa moja kutoka eneo hili la Nderi. Nafikiri tukienda Nyeri hakukuwa kumeshika, na waliona vile kunavyoendelea kule Nyeri, wakaona pia wao wako na uwezo huo. Kwa hivyo ndio mbwembwe tu na raha na burudani, sherehe za washindi wa shabiki. Danson amesema kwamba ataweza kuwekeza katika kupanua biashara yake ya kilimo. Anafuga ng'ombe za maziwa, na anasema kwamba kwake amepigwa jeki na ataweza kuongeza biashara yake na kupanua pia familia yake kimapato. Kwa hivyo kutoka eneo hili la Nderi, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, bila shaka sina la ziada. Nitazidi kuburudika hapa na niwache Nimrod Tabu, Sifro Sokinda na Haron Joroge Maina muendelee kuwapasha wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini na kote duniani. Mimi shabiki na nade kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Unasema deep state. Ramogi wadhi nyime kod weche manyien kama riwruok mar jopuonj ma KUPPET bade Narok obuogo ng'uko chenro mag somo kochopo Januari higa manyien. Poni sirikal orem ndiko e tich e yo mongirore jopuonj mag junior secondary schools mosebedo katiyo e yor oraka kuom thuolo mar higa achiel. Kagilose boma ma Narok, jagoro mar KUPPET bade Narok Charles Ngeno wacho ni report mane ondiko daput mane ochuogo kod jatend piny mondo non somo mar CBC mane oyango chochni mapod nitiere chwalo som CBC kosingo mar kwedo CBC ni mar onge kod ber. Jakeno mar riwruogno Sela Kaluo bende wacho ni jopuonj mamine mapuonje JSS ok mi thuolo mar dweche adek mar yueyo bang' nyuol. They have really worked, and even what was in that letter, it is not the same as what is in the ground. What they were promised, they was promised to be paid 19,000, but what they are receiving now is 17,000. We don't understand exactly what is happening to our government. So we are urging the government to work on the JSS teachers. The working conditions are not good. Some of the teachers are teaching computer science, but we have no computer lab. Na tukiona ile contract walikuwa wamepewa, ilikuwa imeandikwa 1 year non-renewable contract. Na sisi kama walimu tunataka kuhimiza serikali ya Kenya Kwanza iweze kuconfirm hawa JSS, kwa sababu morale yao iko chini sana. Na tumesema
kama hao walimu hawatakuwa confirmed, tunahofia ile quality ya masomo yenye inaendelea kwa mashule. Tunapoongea leo, wengi ya hawa interns wamesema kama hawatapewa confirmation, wengi hawatatoa ile inaitwa quality. Na one of the manifesto ya Kenya Kwanza kwa ile education charter, Rais alikuwa amesema access to quality education kwa watoto wote wa Kenya. Tunataka kuhimiza wabunge waweze kuallocate resources to the ministry through TSC ili hawa interns waweze kuwa confirmed. Luoro kwa kagweng matu nene ward mamoto siete county ma Trans Nzoia banka ngata chiel no chuogi asere bundie kalura gi ywaruok e wach lo mar ekal 719 e kindo kebe moro gi jodak 360 kar chung'od bura ma Cherang'anyi e county ma Trans Nzoia. Lobno sebed ka ilaro chakre higa mar 1971 banka okebeno nong'iewe to bang' higni 4 ywaruok nochako mienjo kane koro imanyo bok mag lobno kara title deeds. Jodak makono koro medo sayo bila kuom dhengore tich e kinde ma chal mar arita e alworano medo mana kethore. Gidwaro ni jatend migawo mar lope mondo odonjre wechego mar neno ni giyudo ratiro margi mondo gidhi nyime gi chenro mag dongruok maonge luoro moro amora. Akileta askari kukuja kusimamia shamba na kuleta wauni na mishale kukuja kutupiga na kukata shamba ya mwenzetu mmoja ambaye anaitwa Jeremia Cheruyot. Saa hii ameruka kwa mwingine anaitwa Abraham Kapkoko. Ako anafagia. Na huko tumeshangaa serikali OCS, OCBD ameleta askari kukuja kuchunga hawa na wako na mishale mpaka wamepiga mtu na mshale. Powers, the little powers we have ndio tunatumia sahi. Tukitaka serikali waingilie kati, watusaidie. County Commissioner, where are you? Wewe ninakuangalia kama County Commissioner. Ungekuwa mtu wa kwanza kufika ground kujua watu wanaendeleaje. Instead wewe umehepa. Sub County Commissioner, where are you? Watu wanateseka na haki hakuna. Rumi maluoro kwa kogweng mamisi huwe kar chung'od bura mawebuye maimbo bang' nego dichuo moro achadha. Jopiny bende nodok ochulo kuoro ka ginego achiel kuom familia mane chechni ema notimo nek makamano. Jopiny go nodok owang'o udi 5 mag familia no mokelo lal mar mwandu ma kwan ne pok oyangore. Kalura gi Andrew Walubengo, rawera manonegino noyudo onegi nyako moro mawuok e alworano mawachore nonyuolgo mobalo gi dwaro mar familia mar nyakono, gino manomiyo yawuot gweng'no opor kuome rawerano mogoyo nyaka wito ngimane. Kata kamano min rawerano wacho ni wuode nodhi mana neno nyathi manonyuolo gi nyakono. Asante Baba mtakatifu wa Israeli. Umekata shati, umemkata kwa susi. Lakini sidhani mama kuhu kama atapona, umemuua. Tasema nini mbaya Baba? Atusijua kwa anafuata mtoto wake ama alikuwa na msichana, ulituokesha na msichana Sirisia ukielekea kwenda kuona mtoto. Hata umemkata kabisa kuhu, hata nikimpendua shingo imekatika. Hivyo tu nikatoka na kweli nilipata mtoto wangu amelazwa chini na shakata roho. Umemkata, yani ni kama koo sijui ama hii ndiyo ilishikilia. Nilisikia watu wanapika nje kelele. Kutoka nje nikaona mama jirani wa ukoo ya Baki Mwei anakimbia akilia, mkasa toka nje, wameniwawia mtoto yangu. Nami sikukawia, nikatoka tu. Vile nilitoka alikuwa na vijana wake 3 wote, na kijana mmoja alikuwa ameshika panga na mwili wake wote ulikuwa umeloa tu damu. Tupate haki ya Shadrach. Maana mtoto amesaliwa huko. Tutahitaji mtoto. Wao wamekubali au wao wamekataa, watatupatia mtoto. Maana hao wameshaoa Shadrach.
Wadhi kaunti ma Baringo kama kuom thuolo malach kaunti ma Baringo osebedo ka imenyo kalore gi koso arita makare nek makinde ka kinde kod luwo kido gi timbe makinde gi osekalo gino mopondo e kaunti en achiel kuom counties mayudo kwan mamalo mar jolimbe. Kalore gi mano riwruok moro ni 1000 lenses ochako chenro mar tiyo gi weche limbe lando kwe e alworano kendo kelo winjruok makare kind dhoudi ma ok osebedo ka modhore pi e alworano. Geraldine Waruguru, ma en jariemb ndege mag kambi mar Kenya Airways, owacho ni yor limbe en achiel kuom yore mag kelo kanyakla jo Kenya mawuok e tunge piny mopogore kendo tieko kido moko magalagala kaka kuom mag jamni e kind mamoko. Limbe kaunti no William Kimosop medo ni limbe nyalo kelo jo Kenya kanyakla. All about promoting tourism, basically looking at the untapped high potential tourism destinations. Kenya is a very rich country. It has so much resources that people have not explored. So many very unique sites that people have not explored. And it's an opportunity now for us to be able to showcase these particular opportunities and activities that are there. We're going to educate the children using our own natural, features and resources on what our land has to offer without even crossing the Kenyan borders. So education, peace, development, and that tourism at the end of the day is going to bring a lot of economic development for this community and the country as large. Tourism is one of the best tools that can nurture peace from one village to the other, from one community to the other. It is possible. Peace is possible because that is a human. It's a human attribute that we satisfy our curiosity. County Matrukana en jalup governor ma county no John Russo yango ni piny owacho ma Netherlands koma rekod county no golo omenda maromo bilion 1.5 mar jiwo weche lupo e nam Matrukana. Russo luwo ni riwruoge mamoko bende ogolo bilion 1.2 kaka yor neno ni rech mowuok e nam Matrukana ochwal nyaka e chirni mayudore e pinje maoko. Magi timore kinde ma johala e alwora mar nam Matrukana kwano lal kalore kod medruok pi e namno makoro donjore nyaka kuonde mane gitime ohala. MCA Makolokolo kone midhiero makama okel kod lokruok chal kor lwasi mabedo sethiro nyaka weche mag lupo. The water has been rising up from 2020 up to now. There's a lot of danger because the hotel is being swept. Already the restaurant has been swept away by the waters. The livelihood also for the people around here are in danger. I want to say that the Turkana County government in collaboration with Netherlands are contributing 1.52 billion for support of unlocking the potential for Lake Turkana, which is for Turkana and Marsabit County. And that is outside the support that the World Food Program and all SAFCON initiatives are putting in this lake, which is estimated to be more than 1.2 billion. Atamalo 98 mar chuo kod atamalo 99 mar mine tiyo tije ma ok chopi e rang'iny madwarore kama oting'o chudo ma ok ni kare, lwasi marach mar tich kod onge mar jokene ratichgi. Moyang kod jolony timo nonro mawuok e mbalariany ma Nairobi mano timo nonro ni mondo sund piny owacho e keto lwasi makare ne jotich e pacho ka. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Jotim nonro ma opogore ka osirgi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Partnership for Economic Policy koro dwaro mondo mi piny owacho sir tije mamoko ma ok mag andika mondo mi odwok piny kwan mar ji ma ondiki to tiyo e lwasi mar tich ma ok ni kare. Kaluwore gi ripot mane ochiw, atamalo 1 kende mar mine kod atamalo 2 mar chuo ema ondiki to ochopo e lwasi madwarore ne jotich. Tumepata kwamba only 11% ya wanawake wanafanya kazi wanafanya kazi zile zinawalipa minimum wage. In Kenya tunasema ile the lowest unaweza lipa employee ni 15,000. Sasa hii 15,000 si kila mtu anaweza kuilipa kwa sababu unapata zile company zenye mapato yake ni kidogo, hivyo haiwezi lipa wafanyikazi wake hiyo 15,000. Lwasi makare oketie kidenje abirio, magi oriwo chudo makare,
tiyo e seche mag winjruok, yweyo ma ichulo, chudo mar NSSF kod NHIF ne jotich, yie mondo jotich obedie riwruoge makedo ne ratichgi, kachiel kod chiwo ngirimiti ma ondiki ne jotich e kinde ma indikogi. Riwruoge mag ji giwegi ywak ni kata obedo ni moko kuom lek ma piny Kenya geto chopo kare ka ochopo higa mar 2030, en neno ni ji ni kod tije makare, ok gisebedo ka gichiwo omenda mar timo nonro mondo migi chan kaka gichako keto lokruoge. Wanataka kuachieve hizi decent work sustainable development goal by 2030. Now one of the sustainable development goal touches on decent work for all. So for us to be able to achieve hii, lazima tuanze kujua na kurekodi hizi statistics za decent work, tuone progress yenye tuna make. Kaluwore gi nonro mar piny owacho ma higa 2022, atamalo 59 mar joma mine ne ondiki e tije mag lwedo kama oting'o mag pur kod tiyo e miere, kata bed ni chudo margi pod ne ok chopi e rang'iny madwarore. Kaluwore gi nonro ni, mayango ni ji matiyo e tije manjang' tin mokalo, jolony koni poni piny owacho kosiro tije mag lwedo, chopo lek mar chiwo tije ne jo Kenya nyalo lwarie Luanda. In Kenya, one of the areas that creates employment, that is the informal sector. One needs to look at those areas and see, because it employs, I think, 80-something% of the workers. Judith Omondi, Ramogi TV. Next on Shamba la Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com ikanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya, na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, tanto Totieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Tim mar Harambee Starlets notimore mar gimogik gi timo ikruok ne tugo e kindgi gi tim mar Botswana kochakore saa 10 tuke mag manyo tiko yuore tuke mag pinje Afrika. Starlets mowuok karano amodhi mar gol 1-1 e tielo mokwongo e alap manyayo katugo makawuono nyaka gilo kata wuok amodhi mar gonde moyo 2 mondo ging'ado tiko mar yuore tuke mag pinje Afrika mabiro bagi e piny mar Morocco higa manyien. Kenya notugo e tuke mag WAFCON higa mar 2016. You, my brother, must talk to your kid, man.
Ramogi sa abiriyo gideka prabich kod abich kelewe giko mar weche manyien mag Migago kanano ka Eriko Demo kaya chunge kanya mkago Ramogi TV ler musna otis tinga oganyo kaya rapogi sirikan Kenya kwanza ni jore dhure manade kama nelo kinda winjo Migago kaka pile anotewa Steve kani Homa Bay Ramogi TV maulunga uma kani sindo awuoro Kenya kama ochomo wachnek iber bedo mang'eny e pacho ka sana erokamano ahinya nyaka Ramogi kwani mondo mi walore gi kanyo erokamano mar kawo thuolo mari mar keto kata mar bedo kod weche manyien mag Migago. Thuolo en mar mbak ndalo kidhi mabor. Nyinga Simfros Okinda. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Hey guys, we are Team Family Voices. To get Simama Imara as your skiza tune, dial *811*575#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Inyalo timo kama. Bia go fungo go wadwa yaw dhodno. Ng'ona madam, ing'eni ka wendo komiyo wa thuolo, onge kaka wan wanyalo tero we rumno. Mano e chik. Ange gima nyalo wacho kodi. Nikech Sarabjit bende ok dwa winja. Kamoro achiel gi Halin. Ndo bedo maber ahinya ka gifwenyo ni mamwa ema nochano gimoro amora. Wachinane, sani jino winjo nade? Ing'eni an aseng'anu abiro timo nyasi mar ayie mana ka jino osechango makoro ino nyalo wuoth. Jok mamine gin singo
mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo.